Wadhi Kaunti ma Siaya kama pith mar jamni kitiyo gi yo machon en achiel kuom gigo mosethiro yuto mar jopith ni mar rang'iny mar nyak mar mwandu mawuok kuom jamnigo kaka ring'o kod chak ni piny. Ma omiyo tend Kaunti ma Siaya kokalo kuom migawo mar pith kod pur ochako chenro mar miyo jopur jamni kaka rombe, diek kod gwen manyasani motisi ni hybrid makelo yuto mamalo e thuolo manok kaka yo mar bero pur mar ohala e kaunti no. Kane oloso sach nyasi mar tieko ndalo adek mag pogo jamnigo, apisa maduong' e bad migawo mar pur e kaunti no Elizabeth Adongo owacho ni giseketo okenge maneno ni jopith odonje pur mar ohala moting'o gero slota manyasani, tiego jopur, yore mag rito jamni kod cham e kind yore mamoko. Gino mageto keto omenda ofuku jopur ka ijiwogi mondo giti kod yore manyasani e pur. Pith margi kik wabed abeda ni wagolo chiemo kende, to wabedi ni wanyalo yudo yuto kuom ohala mar pith. We've got a new quality sheep, and as we go towards commercialization of livestock, this particular breed multiplies its weight, and as you sell to as the CEO has said, as you sell to the slaughterhouses, what you're selling is the kgs, and the doper breed is the best breed for that. Gimaduong mawatimo ni wakelo breeds ma nyalo dongo koni to nigi yuto mamalo. Waseng'e ni jamni ma waseng'iyo kwa pidho samoro kata ka isetiyo ne marom nade ok omiyi yuto moro malong'o. Tich be odwaro tich mang'eny. Koro yudo ni timo ohanda sara. To kuom kaka Siaya County temo mondo lok kaka watimo weche mag agriculture. Watemo mondo walok ni agriculture matimore Siaya gi gima waluongo ni transformation in agriculture mondo bed commercial. Yorok mienjo ka otenore kod kama onego gere kambi mar rego chele